Chenro mar somb nasari miluongo ni ECDE nomi counties mondo taa tok chakruok katiba manyien mane higa 2013. Tayo somo ni osebedo kod songa mathoth e weche mag kuonde tiegruok go, bedo gi nok mar jopuonj kanyakla kod chudo mag jopuonje mag ECDE. Lipot Senate ma higa mokalo noyango ni centers mag ECDE noidho gatamala 14.5 mano kochakore gi higa 2013 koa centers 24,767 nyaka 28,383 mano e higa 2010. Wasebedo ka wagombo mondo bed nosetimore. Nikech ing'eyo ni ECD no en msingi mar chakruok mar somo mar dhano e piny kae kata mana kuonde mamoko, pinje mamoko. Koro county governments osetemo, lakini pok gichopo kama waparo ni onego bedni gisechope. Nikech ineno ka sanie omigi ting, county governments emo meeting mar mondo mione ni skunde mag nasari. Koro wawuok kaka ng'ama wuoyo gi dayo dala skunde nasari goeko gikawo ting margi, gichulo jopuonje, gigero kuonde ma klese. Yes, ting'eni nyithindo ka tindo gige tugo gidwaro choche mag nyithindo, gik machalo kamago. Tiyudo ka kata mana sani owuok e news kae ni there is a school ma pod complain ni nyithindgi pod somo e tie yien. Koro you can imagine ni 10 years ka wantiere gi devolution government to gi county governments, I mean devolution powers mag devolution omigi, to iyudo ka pod nyithindo somo e tie yien. Ing'eni ok en gima ber, ok en picha maber kata matin. To ma nyalo wacho ni timore nikech sa asaya ma awachi ni sirikal mar county governments ochakore, to nitiere ga gimiluongo ni County Integrated Development, CIDP. To kanye ma ikete ga mpango mar ni e higni 5 mabiro wadwa timo ang'o giri. Basto gin dongruok mage madwa kelo n'oganda. Koro ka gisebet piny ma gisewinjore, to kendo sama higa chakore kaka koro sani higa nyocha osechakore, nitiere counties moseloso annual development plan margi, to moko bende pod loso, I don't know, but ang'eyo ni ng'enygi onego bedni by now gintiere gi plans aina goeko. Koro asto iye kanyo nitiere ga nyaka emerging issues, tiende ni any other thing ma county nyalo gombo mondo omede iye kanyo. Koro iyudo ka kanyo ere ma tich bedega matek, nikech giseloso plan nitiere. Pesa bende iyudo ka nikech sama iloso plan cha nyaka itim nyaka budget. Ming'e ni antiere gi pesa mabro miya timo gima chalo kama. Asto kanyere ma koro iyudo ka koro chochni chako bete gwenyruok bete, nikech koro gigieki ondik gi gintiere plan kacha. To mondo mi koro keto gi e tim. Ema koro iyudo ka sama kama 10 years down the line pod nyithindo bedo ni somo e tie yien. To pesa to nitiere, plan bende noseketi monego bende timo mano. Dibed ni mano ema bende umiyo ng'iyo lipod Senate e weche mag somo higa mokalo. Kagiwacho ni koro counties onjo bed ni keto atamala 10 mar budget gi odhi e weche mag ECDE. To anyaparo mana machiegni dweche machiegni kendie counties kaloso budgets mekgi, to kawinja ahinya komul wach ECDE ni. Ing'iyo weche mag pur, ing'iyo weche mag thieth, eto chalo ma ojwang'. Bedo ni nojwang'e no, ema mino ka koro Senate kata mana nyocha county government kisomo Early Childhood Development Education Act ma 2021 owacho maber kabisa gik monego bedni, owacho maber ting ma county government nitiere godo kachacha mondo mi gigi obedni nyalo bedo ni timre. Koro iyudo ka samoro ena jwang'o. Ing'e gimi jwang'o en gima ing'eyo lakini tokidwa timo. Ting'eni ma bende samoro timore nikech jok ma odak e gwenge gi, awach kata mana ni e ward kuonde ka, jopiny, waluongi dichiel ni jopiny. Jopiny bende ojwang'o ratiro margi. Ung'e maber ni un gi ratiro maru to ujwang'o. To at the same time iyudo ka abro blame nyaka MCAs, nikech one of the roles mag MCAs e gwenge wa kuchuchu kata county governments kachacha en onego bedni gitimo gimiluongo ni oversight. Donge ne giseloso plan, the 5-year plan mar development. Gichagi kendo
koro gitiyo gi pikgi every year watimo mane mago bende nitiere kacha bende giketo piny to giwacho ni ma osetim to ma pok otim to kotime nango. Yes. Koro yudo ka MCAs gi bende gifailwa nikech ok gitim oversight role margi maber mondo mi gigi eki obedni no pange ni timo gi to kotimgi. Yes. Wach mar jopuonj bende ng'eni duong' kae nikech kinde mokalo waneno ka jopuonj mag ECDE mokwongo ywak ne chudo odhi motemo mantiere counties moko ma bende koro nogologi e wach mar contract nikech thoth gi wachore ni ntiere e contract mano iluongo ni kum jopuonje ECDE mondiki gi counties gin 42,547 kuom kwane ni 13,500 gin mago ma ondik permanent and pensionable 28,000 pod nitiere e yor contracts ma bende en kwan mamalo kabisa mag joma nie contract ini kaine contract rumo samoro bende ok chuli to kata kichuli luore county ka county koro chuli kaka gidwaro iwacho ni you are at their mercy. En maning'eni en jao ratiro kata mana mar jopuonje gi nikech lieta adiera makende en ni nyithindwa sama gidongo cha sama onyuol gi makoro gichako dhi e school ing'eni chik dwaro kendo chik owacho ni education en right mar nyithindwa to mane miyudo ka county government national government kata sirikal piny owacho dwaro ni nyathi ka nyathi nyaka make sure ni odhi school to kendo yudo ka bende dhine school ero nego bende odhi school makata gimochulo ok onego bedni nitiere to aparo ni daluonge ni koso ng'eyo jopuonjewa mag ECD giki ok ong'eyo ni ratiro margi en mane nikech already nyathi mathis onego bedni ratiro mare en ni osomo tang' ni wach ni nyathi nigi ratiro mane mar somo to japuonj bende ok iketo ne kachacha monego bedni puonje koro kae emonego bedni county governments onego bedni ng'eyo mar adiera mar wacho adiera ma Nyasaye nowacho kamano kano watindo adiera mar Nyasaye en ni county government onego bedni ng'eyo ni jopuonje gi are not at their mercy gine ma gin at the mercy of jopuonje gi na wacho ka inyoro ni jopuonje gi tich ma gitiyo kata kwa ng'iyo chon koa chon gire wan mane pod wan wadhi nursery iyudo ka it is a calling nikech for all these years nyaka ne Kenya chakre giyie mondo gidhi gipuonji to iyudo seche moko ni headmaster mane chule samoro jonyuolo choko pesa moko miye jo board you see ta feel ni mano en abuse of human rights nikech ok inyal keto ng'ato ni tiyo to kosetiyo to kidwa ni mondo ichule itugo gi ratiro mare koro county governments onego bedni ng'iyo maber ni jogi ochul to ananeno ka ntiere light at the end of the tunnel ntiere taya moro maneno ka ochalo otich mach moro nikech iyudo ka sanie report manyocho chiw mar Presidential Working Party report otimo suggestion kata ochiwo dwaro mare kata hero margi ni kaber to koro jopuonje gi onego bedni ichulo gi TSC you get mamano en gima ne aneno komora nikech county government koro bomiyo gibedo gi job scale margi gi osara mabende owinjore actually CRC oseloso mose streamline kila kitu tingeni ma koro timore nikech pareni e county kuchocho governors omiu teko mar mondo undik jou e gweng'u ka undik nyithi nikech ng'e sama indike dikete permanent and pensionable magi nyithi Ugandau to mane momiyo nwadwaro devolution mondo pesa odhi e gwenge tich mondo odhi e gwengewa to koro governors nodhi mokete tugo koro yudo ka kendo koro sanie at least national government appreciate tich mar jogi ma CRC Salaries and Remuneration Commission oseloso kako nego bedni ichulogi mamano ero en gima ne wan kaka jok ma olonye weche development kod somo gi dongruok ne warwaka ahinya ma wakwayo mana ni mondo koro obed implemented tang'eyo ni president pro implemente nikech no wacho ni en determined to make sure no implemente ing'eni report mar jo UNICEF ma bende ng'iyo weche mag nyithindo ahinya pinje mag East Africa wacho ni e kind pinje abich
Kenya, Rwanda, Tanzania, Ethiopia kod South Sudan. Oyudo ni Kenya emoketo budget matin kabisa ne weche mag somo mag nasari kata primary education. Bedo ni budget mag ECDE kata somb nasari nyaka sani pod ni piny. Bende biro konyo tingo ECDEs nikech korero wadwa chake wang'iyane ka romo mar devolution chako biro tok higni 2. Obo chako bet piny to wago okang' wacho ni higni 12 tok devolution wan kanye. Lieta. Ineno ka Senate nosewacho ni 10% mar budget tiende ni giseyudo ni county governments giki ok osemiyo kata wach mayot ni osejwango wach mar somo mag ECD. Koro Senate owacho ni 10% of your budget tiende ni gin concerned to 10% noero mani ng'enyen mana standard ma Senate moketo magi propose, yes, makoro chuno ni county governments nyaka make sure ni gi tiyo godo. To awacho ni any governor kod MCAs meki kanyalo bedo ni gin serious, gin gi vision, tinyalo yudo ka ginyalo yudo kata mana pesa moko mabende nikech gin gi powers osemigi chuth maginyalo medo godo pesa nyiri mondo mi giger gi make sure ni gitimo anything, all the things manyalo timre mondo mi ECDs gieki odongore. To eminiyo kana ywak ni NCAs ema kelo shida nikech kapo nono ing'eni samuloso plans meku in a county kata okay, wawach ni MCA en representative mar ward donge ing'eni ene monego bed ni ong'iyo ni to e ward nacha ang'o giri madwarore, adwaro skunde maromo nadi, nursery nikech pare ni nyathi nursery yudo ka nyathi samoro wuotho kata mana 4 kilometers odhi lawo skul kuma nitiere kochopo kuchocho osometie yien kore wanda. Lakini aimominyo kanyisi ni 10% no okoromo to kaka UNICEF bendo wacho no it is still not enough. To mondo mi giwache tiende ni giwuoro gimomiyo wajwango wach mag ECD gieki. Koro an ginenda ta feel ni nikech nitiere budget to gi any other emerging issues tiende ni weche manyalo wuok sani koro kaka koro giseng'eyo ni wach ECD ni en wach makoro en serious, ginyalo medo pesa gin kaka county to gineno ni nyithindwa matindo gi wakonyo gi waketo ni gimoro amora manyalore madwarore mondo mi wa boost kata wating malo wach mar ECD. Yes. Erokamano inya Morin. Inyisa kendi ni sawa oserumo to wach mabende winjo kitieko godo en wach mar medo omenda kata keto omenda motegno mano mar jiwo somo mag nasari kanyakla kod jopuonja magi mabende wang'iyo kendo wantiere gi geno ni tok higni 2 ka dhi chako bet kendo to wawacho ni kendi koro wasetimo dwach UNICEF, wasetimo dwach Senate kanyakla kod kete tim paro mar jiwo weche mag ECDEs. Kero kamano maduong' wageno ni obobedo kodi kendo odiochieng' mamoro ka wamedo nono weche mamoko mag somo mano kanyero e chenro marwa mar mine wacho odhiambo ma kawuono.